Jopur kod jopith e kaunti ma Elgeyo Marakwet ojiw mondo ochiw chanjo mar dhok kaluwore kod tuo momuoch mar achany kod mar dhok masani nego jamni. Jalony okone jopur ni homa kod ahonda ma omuochno biro kelo lal mathoth. Kagiloso kinde sidho nyasi mar chanjo jamni e gwenge mag Kamariny mane otelie kod jatend migawo mar pith kod pur Edwin Kibor e kaunti ma Elgeyo Marakwet gikoni gitemo duto manyalore mar reso jamni. Foot and mouth disease in affect mostly ng'ombe. That is why tumesema tuanze leo hapa na Elgeyo Marakwet County tuko na outbreak kwa some few wards ya FMD, lakini tumeanza na wards yenye haina outbreak. Kwa BBR tutachanja mbuzi kwa Kerio Valley sana. Na tumeona hata juzi kwa Islands BBR cases imepatikana. So tutachanja mbuzi kuanzia huko Kerio Valley mpaka Highland. Tusipo vaccinate ng'ombe yetu tutapoteza. Na serikali huko juu wametusaidia. Sasa kama mimi ni mkulima nimefurahia, nimekuwa hapa Kaptarit mahali launching imekuwa na nimefurahia.